Yeah. Mheshimiwa Kaduketwa kopogore kod kata mine makoro nyaka sani koro wasebedo kwaneno ka jatend piny William Ruto osebedo ka temo mar mondo mi oket e sirkal mare. Kwang'iyo kata kit kaka ne otimo gwelo odiochieng' manyora dire wanyalo wacho ni nitiere joma mine manitiere kacha. Kata kamano bende entiere kod regional kaachiel kod political mwanyalo wacho ni inclusivity gwelo mano timo odiochieng' manyoro nikech adiera jomoko wacho ni gwelo makama otim mar mondo mi one ane kaka inyalo duok ne Raila Odinga lwedo kalo ni joke moko bende okete sirkal kanyo katiyo kod ranyisi wantiere kod pareno kaachiel kod jatelo makoro ogwel mar mondo mi obed jagoro mongirone mochung' ne rowere ma bende osebedo jaodiem motegno kendo osebedo ka okedo ne odiem e gwengego mag Kilifi. Kata kamano wechego mag region kaachiel kod political inclusivity bende nitiere yo makare. Yes, anya wacho ni kawang'iyo the appointment manyotim nyoro it's one of the best. Kilifi is represented now and the youths are represented. So that appointment otimo two critical things. Area manyo onge PS, okete PS, to kijende bende jinsis boyudo, jinsi wade gimoro makoro en ang'owa PS. Kineno Raila chako dhi jok moiwacho no dokor ka Raila odhi Masailand okawo parin kuru keto kanyo odhi extend nyaka dala gi Wamunyoro former deputy governor Manyeri mano in Central Province ochako kawe ng'ato. Mano is an indicator ni this country koro chakre sani dhi wuotho kadhi kama ber nikech ka joneri go koko to ng'atgi nitie, ka jo Kilifi dogo koko to ng'atgi nitie, ka Masai wacho ni wan onge ng'ato to ng'atgi to mara nitiere. Mar ariyo nitiere gima ji biro wuoye especially prophets of dooms ni yaw sirkal miyo japiny mzigo. Adwa koni kaka ng'ama en administrator. Wacho ni taxpayer medo bedo overburdened. No. Mana adwa wacho ni adwa differ kodgi kabisa. Mana kaka brother osewacho. For example, kama koro no pogi transport or aviation obedo mopogore. Ibro yudo ni samoro nyocha that sector underperform. Nikech samoro ng'ama ne ed nobedo overburdened gi tije manonego ti. Odhi ng'iyo yo moro Mombasa to kara jo aviation be dwaro gimoro Wilson madwaro a decision making seche go onge, it delays. So sani ka koro ket ng'ato ma fully will be in charge of that particular sector, we'll expect ni service delivery bro bedo enhanced. In the process ma service delivery bedo enhanced, sirkal kata piny yudo choko revenue motimore nade manyien. Koro wabro mana compare ni revenue manyalo donjo nikech expert mokel gi rom nade ka compare gi revenue magitimore nade gi expenses magitimore nade magin ka. But above all, manena nyisi ni ok ng'i gini piny ok dong kende gi pesa mitiyogo. Nase mi example. Wan kaka jo Migori nyo feel left out. Ne onge ng'ate sirkal. Omiyo kata samoro ka nikono gik moko about sirkal to ne wapuzia. Kech after all wachulo shuru to dongruok okwane jowa mobedo appointed botimre nade onge. Sani makoro wayudo ka wan gi PS marwa. Mwanyalo dhi wasiyo kacha. Godhiambo to wakone ni wuod mae kaka en terwa agenda ni sirkal. Omiyowa gimiluongo ni hope. To onge gima duong' ma dhano wuothogo moloyo gimiluongo ni geno. Sani japiny dhoudi te manyocha gendegi dhi karumo ni sirkande ni en mar shareholders makano kina shareholder to kinyal bede gidhi bedo gi geno ka giwacho ni koro one part and parcel mar sirkande ni. Koro kwa bibedo oko to kelo e mesa kama paro ikele manyiso ni pache jopiny kwa idhoudi kata region mopogore koro cabinet kata kama the highest organs ma make a decision bro yudo dhoudi gi jok man gi different backgrounds ka koro gibedo together. By doing this service delivery mana kaka brother no wacho ni ndalo Kibaki no kauji mopogore mane nigi political manifesto mopogore to dhi oriwgi. So kwa kao manifesto mar koro ODM to wakriwe gi mar UDA, I'm sure nitiere expert makoro bro bedo to kono William Ruto ni 2.5 years isebedo ketimo kama according to your manifesto to gik moko ok dhi kare. Wan dine wakaw sirkal dine watime kama koro giriwo pachgi to giketo kanyachiel nikech koro kaka sani health kineno committee mar health in parliament koro keto Dr. Nyikal. Dr. Nyikal
was once a PS, a Ministry of Medical Services. Kochako miye koro ene committee e parliament kamilo se chik. To kendo ng'ama PS ben ng'ama daktari mosekedo ne line ni. I believe ni changes di bedo ma issue mar SHA di bedo solve. King'yo migawo mar somo nyocha nitire ywak. To Kipsang osebedo kanyo for a long time. We don't okwanyala umo but iwacho ga ni change is better than it's like arrest. Kwa kilo a new blood nyalo biro ngeni nitie kaka ng'ato view inyalo bedo professor to viewpoints magi opogore gi another person or your leadership style nyalo bedo ni otimre dani opogore. Koro with the new person ko biro mi the space to we believe ni the issue manager education sector yuak wacha mag capitation go which mag help kaka university student bedo funded. We are going to see changes and even the issue mar koro junior and senior secondary. To ka wang'iyo changes ma koro tim kapod wantiere kata e sector mar somo kanyo nikech wang'iyo no timatima wanyalo wacho ni swap. Julius Bitok ogole immigration okete education to Belio Kipsang ogole education okete immigration. Bende gintiere kod lony adiera e swapping motimno. What gimanyalo wacho en ni for a president mondo ne otim mano nyaka ne bede nitie consultation. Maybe nitiere strength moro majago ni nyo nitiere go immigration. To be honest, immigration for sometimes nitiere gi problem. Let us accept the truth. Any committee ma security. So for some period of time, changes obede. The issue of kata passport is no longer a big problem ne Kenyan. Sani nyalo they apply passport, imiching ni they go a picture. Then after a few days, you do your passport. Unlike Chon, mane nyalo ka okte dueche mok yudo passport. Koro samoro the strength ma ng'ani ne nigo kamanye intiere emone to kawe mondo miyo timre nade okili. Ingeni Ministry of Education dwaro ng'ama tough kabisa bende. Odwaro ng'ama tough nikech en ministry maduong' manigi gik mang'eny under the same roof. Koro samoro president oneno ka jalni nyalo tijno. So gima watim now wamiye benefits of doubt and wamiye the support ma necessary kaka un jofwambo. Koro manyo kuonde ma nyicha ji oseyuake to the uleme to miye jatelo koro kaka in ka dwaro ni kawuono saboro kata kiny kata koserwak office to aneni ka the first person modhi kacha because the only voice of reasoning manyodong adieri en jofwambo. When church to some extent were compromised, ji no lose faith kuomgi. Joma koro ne nyalo wuoyo mawacho gik moko matek mainyo japiny nyo en jofwambo. Koro miyo kaka wan gi jakom motegno sani to jal manyo theko chabo segol kocha. We believe ni gibro donjo kuom jotend migawo especially manyo ni gi shida. Eriko ngiswa ni jofwambo nyalo donje